Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar kansa mar yor nyodo kata cervical cancer. Wayudo kata ni kapo nono ni itimo screening kata idhi ir laktar e seche mowinjore kaka ni daktari leronwa cha tinyalo fwenye chon. To kapo nono ni ling modhi ahinya to samoro onyalo kelo ni chandruok matamre gi nono. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kata stages mopogore opogore mar tuo ni. Kae to ni wacho ni nitiere gima diher mondo mi ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' johera mar chenro ni kapok wadonjo e weche mag thieth. En ang'o? Okay, en wach vaccine no? Wach vaccine. Yeah, kod higni monego bed ni miyo nyathi manyako vaccine mondo wageng' tuo ni. Koro vaccine no ichwoye kochwoye kawuono. Mar ariyo inyalo chwo gi bang' dweche auchiel kang'eny, between dweche adek nyaka auchiel. Obiro kidienje adi daktari? Ichwoye diriyo. Ichwoye diriyo. Mago joma pok ochako romo gi joma chuo. Lakini pod inyalo chwoye gi joma mine ma nyaka higni 45. Mago to gin ichwo gi sindende adek. Mokwongo en ichwoye kawuono, aeto mar ariyo no ichwoye bang' dweche adek, kata moro no bang' dweche auchiel. Koro pod inyalo chwoye. Daktari leno kata ni thothne ichwoyo nyithindo manyiri ma pok ochako riwore gi joma chuo mondo mi yadhni otie dende maber. Kaeto bang'e iwacho ni nyalo chako chwoye nyaka mine mosechopo higni pok ochopo higni 45. To en mana ni koro doze mopogore ichwoye didek. Seche ma ichwoye tok kosebedo miyo maduong' jahigni 40 gi wiye, jahigni 30 gi wiye, bende yadhni dhi tiyo kaka dwarore? Ok obi tiyo kaka mar nyathi matin nyatiyo, lakini at least obo keto ne immune matin e dendi. Odhi geng'o ni marach. SMS na 36000 kapok wadhi e weche mag thieth daktari. Ayudo ote ma owuok kuom wacho ni en ema kowuok ahero penjo laktar. Oneno ga samoro ka gik mokuok nega gik moko wuok e kuome marochere. Mano nyalo nyiso ang'o? Okay. Erokamano kuom penjo ni no. Koro gik mawuok marochere go nyalo bedo tuoche moko mopogore opogore, kaka manyalo yude kuom romo gi ng'at man gi tuo mopogore, kaka ma transmitted sexually go. Tuoche mathoth ne biro ka ji oriwore. Koriwore. Yore mag terruok. Mago. Koro mago mondo ing'e ni nang'o matimi, nyaka idhi ka daktari mondo ne nang'o, okaw mondo opim. Nikech tek wacho ni nang'o kapok opimi. Lakini kate gimoro mineno mok ma kawaida kuomi, to ber kidhi ir daktari mondo ofwenye gi chon. Erokamano ahinya. Neno ka wantiere kod simu mowuok kuom Fred. Hello Fred. Hello. Machiegni penj laktar? Na Fred from Mombasa. Machiegni Fred, penj laktar. Uriyo nadi. Wariyo maber mitain. Penjo na chalo kama. Penjo ni awinjo ka daktari wacho ni nyithindo matindo manyiri negidonjo ka gichako riwore gi joma chuo ka pod gitindo magi ochangia kuom kelo tuo mar kansa. Koro penjo ni to nyoro ni yani gichako romo gi joma chuo kochakore higni adi mondo eka gibed in the safe side kithiedh tuo mar kansa. Erokamano ahinya Fred. Openjo ni lero kata nyithindo manyiri ma pod tindo. Kanye igni magi ma safe mondo mi kata nyathi manyako koro chako riwore gi joma chuo to kik chwal thuolo ne mar gamo kansa ni daktari? Okay, kisekalo igni 21 to ber. Inyalo apim gika. Koro nyathi manyako ma pod tin, pod ilongo ni endocervix ni en gi oko ku. Koro tuono donjo mayot ka pod tin. Nikech en gi oko. En gi oko. Koro kaka idongo no to ka idok iye. Koro nitie kamoro milongo ni zone man gi cells mopogore. Koro cell ni kan gi oko kae en open. Koro kute go donjo mayot ka pod en gi oko. Koro kaka idongo no to ka idongo ka dok iye kamai. Koro at least osegeng'e oko yud virus no mayot. Ok bed mayot ahinya. Koro kisedongo kamano at least
geng'e donje gi iye. Koro ok yot mondo iyude mapiyo. Yeah. Erokamano ahinya. In bende inyalo penjo laktar kokalo namba ma inene TV mari, SMS en 23 600. Ayudo penjo moro bende daktari. En Onyango Otumbo odwa penjo laktar ni tuoche maketo ng'ato guonyore debede ni ma en ranyisi mar kansa ni ka ng'ato koro kata ng'ama miyo chopo kama koro oguonyore mang'eny. Okay, erokamano kuom penjo no. Ka en gi kansa, ka en advanced stages, mano be nyalo biro. Kapok idwoko inyalo yiena kawo simu. Erokamano. Erokamano ahinya. Hello, penjo laktar. Timo. Machiegni. Ber mama. Ber ahinya mama. Kendo. Awuoyo gi ng'a? An Selin Kwasia. Machiegni. Asebedo gi shida mar growth. Mar growth. Growth. Mari. So yanga 3 times. Penjo ni mara bugena kolo kansa. Erokamano ahinya. Kobuda yenyewe. Okay. Erokamano ahinya daktari. Iwinjo chandruok ma intiere godo. Okay, erokamano madhi kuom penjo ni no. Koro wacho ni oseyang'i didek, lakini koro nok ang'eyo ni koseyang'i no ang'o mitimo. Nikech koyang'i to gimoro manie dendi no nyaka kawe mondo tere mondo pime. Ya, kosepime kanyo ming'eyo ni ma en ang'o. Ya, nikech tek ng'eyo ni mana nang'o kapok opime e lab. To dang' yang'e kok opim daktari? Come again? Dang' yang'e ka ok opim? Nikech olero ni oseyang'e didek. Tipani nitiere thuolo ni inyalo yang'e ka ok opime mondo ming'e ni hiye ang'o matimore dende ka. Koyang'i gimoro amora mogol e dendi kata ka en appendix nyaka tere lab opim. Nikech daktari onge gima onyalo golo to iwito oko. Nikech mano pok othiedhi. Gimoro amora mogol e dendi nyaka tere mondo opim mondo ong'e ni en ang'o. Nikech kok opimi to gino duogo kendo. Koro ok wakonyi, wayang'i ayang'a wamiyi mbala to pok okonyi. Ibiro nyise gima onego bed ni otimo mondo mi oyud konyruok. Wantiere kod Jacqueline. Hello Jacqueline, penj laktar. Nitiere ni asebedo gi shida mar infection. Nitie ndalo mane osekaw discharge no mopim to noyudo nini cancer, ne giyudo infection normal. But nitie time mane giketo giso nini scan no ero but ok ne gikaw discharge but niso ni chalan gi sample mar nyalo miya cancer. Before after 3 years hivi anyalo bedo gi cancer. Penjo ni en ang'o? Ipenjo nang'o? Apenjo niya. Nan gi shida mar infection sana nagolo discharge mayelo. Yendo. Wawinji maler dhi nyime? Koro ndalo nagolo discharge mayelo no ero nodhi mokaw infection mopimo odhi gi pima gigolo discharge no ero to nagiyudo ni onge cancer. Then adaga bedo gi infection. Koro kane gidhi ging'iyo giyudo daktari mono nyisa ni achal an gi sample anyalo but na onge cancer but gidhi after 3 years anyalo bedo godo. Koro ginyisa ni adhi e gynecology moro mondo ng'i. Koro nyalo lera. Erokamano ahinya. Daktari, iwinje. Okay. To unyalo ga ng'eyo ni ng'ato dhi bedo kod kansa bang' thuolo marom nade? Nikech kako pimo no, wacho ni nonyise ni onyalo bedo godo e kind higni 3. Okay. Gi kama entiere no inyalo nyise nang'o mondo mi otim nang'o? Koro sama ne daktari pimo, maybe kanyalo mana try to temo ng'iyo gima ne otimo kuno. En kama daktari maybe notimo ne test miluongo ni HPV godo ka en positive. Yeah? Aito maybe nong'iye gi speculum oneno ka gintie gimoro miluongo ni precancerous condition. Precancerous condition nitie gimoro miluongo ni cervical carcinoma. Okay, nitie CIN 1, 2, 3. Koro CIN 1 nyingino pod lala. 1 gi 2 inyalo nene ni inyalo lakini pok en cancerous. Koro onego ng'iye machiegni. Kosedonjo 3 koro mano to en high risk, nyako nen iluongo ni gyne oncologist, onyalo dhi chwere, mondo gole oko kapok olokore kansa. Kapok obedo kansa. Koro inyalo nyise ni mondo mi otim ang'o gi kama wantiere gi laksechegi. Koro gima ber odhi one gynecologist mane ore no. Gynecologist bo ng'iye kendo bo range maber kendo, kosedonjo CIN 3 no, tinyalo dhi chwere kapok odhi mabor mondo gole. Magi minyise ni odogi odhi ir gyna mondo mi ng'e ne kinyalo konye mapiyo. Kamano. Grace, hello? Hello.
Hello. Penj laktar. An penjo niya. An nadhi hospital go pima boyud ni en cervical cancer machakore. Alafu bang' mano nonyisa ni mondo adhi hospital mondo ng'i kaka nyatim, to kana dok to negitimona gimiluongo ni cryotherapy. Koro bang' mano neginyisa ni mondo adog ng'i kaka ochalo. To ok nayudo thuolo mar dok nyaka sani, lakini science manawinjo ka pod ok awinj sani. Koro kang'eyo ni nochango osenyalo bedo nang'o. Erokamano ahinya. Erokamano kuom penjono. Koro cryotherapy no ben mana thieth mithiedhogo kansa ma en early stages. Mano gikawo gimoro miluongo ni liquid nitrogen. En ng'ich gi wang'ego kama tuono nitie. Koro mano be thieth athietha, lakini koro ber ki iluwe gi daktari mondo ne kaka gino chal. Koro inyalo nyise ni mondo mi otim ang'o? Koro kaka daktari nomi mawaidha maber ni mondo onego idog ir daktari mondo orangi machiegni. Kapod kaka iendelea. Korumo koso pod entie. Mondo ne kaka ikonye gi chon. Manyiso daktari nyaka ne wachak chenro nitiere kaka iketo joma mine mondo bi obed machiegni gi lakteche mopogore opogore. Ma inyalo wacho ni ng'ama miyo nyaka bed machiegni kod laktar, kata ng'ama miyo kende ji duto te. Ta inyanya mondo mi wadil gi kansa ni to nyaka wabed machiegni gi lakteche. Daktari wadwa ni mondo wadonje weche mag thieth. Kapo nono ni osetim ni test gi duto te moyu ni nitiere kod kansa, okang' mane mar thieth michako godo kodi? Erokamano kuom penjono. Koro ka daktari mane osegolo biopsy no bo oyudo ka en positive mar kansa, koro ori ir dakteche ma iluongo ni oncologist wan gini mathiedho kansa. Koro kisechopo irwa, gima watimo nitie specific treatment ithiedhi kaka ibiro no mokwongo. Koro kaka ibiro no watimo staging investigations. Mago wago picha, wang'iyo ni ine stage mane, mondo athiedhi according to stage ma in no. Koro kasego picha wafwenyo ni pod in thieth nitie aina ariyo. Nitie ma localized disease to nitie ma oselandore. Apani nitie picha moro ma treatment kanyo. Seche mwamanyo pichano in bende nyalo oro penjo ni SMS en 23600 kata inyalo go simu e namba ma ineno e TV ni mondo mi penj laktar. Wayude daktari. Koro ka in gi early stage machon no, mano iwacho ni in stage achiel A, B1 nyaka 2A. Mae inyalo thiedhi gi yo minyang'igo, igologo tuoni. Kosegolgo tuoni, koro tegemea result modhi e lab cha ni chal nade. Kapod nitie cells mag kansa to wanyalo medo thieth moro bang'e. Lakini ka onge to kae wanyalo mi follow up machiegni. Lakini koro kosechopo stage mar 1B2 ni kadhi mbele, nyaka 4A ni. Koro thieth en thieth mimi watiyo gi x-rays. X-rays nyiso ni watiyo gi radiation, mwathiedhigo. Koro mae wachomo x-rays gi kuma tuono nitie. Koro sudane picha moro ma thieth cha. Wadhi nyime chendo en penj laktar. SMS en 23600. Koro x-rays go malo kae. Koro wachome kama tuono nitie. Wachome tir kama tuono nitie. Koro wathiedhi ndalo ka en stage 1B2 nyaka stage 4A. Wachomo thiethno kanyo. Wathiedhi ndalo 25. Pile pile ibiro ithiedhi dichiel idok dala, ithiedhi idok dala kata ka in e ward. Ndalo 25. Mano thieth man gi oko kama. Aeto juma ka juma wamiyi gimoro miluongo ni chemotherapy. Koro chemotherapy no konyo machine ni mondo okonyo tuono mondo owinj yath. Osensitize the cells no mondo owinj yath. To mondo kik cells go pendo odog kaka ne gintie, okethogi mondo kik gi nyuolre kendo. Mano mi juma ka juma. Mano koro imi ndalo jumbe 4 imi dichiel e juma. Lakini thieth to en Monday to Friday ndalo 25. Kato kimo timi dichiel e dwe kuom dweche manyalo romo adi daktari? Kimo e week
once imi dichiel a week. Dichiel e week manyiso ni en ding'wen e dwe. Ding'wen e dwe. Yeah. Onyalo dhi kuom dweche adi daktari? Sama in e machine to imi kila week. To koro ginene thieth mar radiotherapy ni odhi around 4.5 weeks nyaka 5 weeks. Mago jumbe abich. Ileronwa kacha ni kidieny mokwongo kapono ni kansa ni pok olandore ahinya tinyalo ter ng'ato e yeng'o, tiende ni kama tuoni nitiere emiyang'o tigolo oko. Bende nitiere thuolo mar ni koseyang' ng'ato to nyalo duogo kendo, kata bende nitiere thuolo ma koseyang' ng'ato motem golo kuma tuoni nitiere, to nitiere moko manyalo dong' ma bende pod nyalo landore nyaka e obwongo kaka nileronwa cha. Maybe donje e picha moro kanyo kendo manyiso treatment options. In bende nyalo donje twagni SMS en 23600 kata inyalo go simu mondo mi penj laktar kaponono ni intiere kod penjo mora mora. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kidieny mar thieth kendo daktari temo leronwa kaka thothne ithiedho ng'ato. To lero ni oyot ahinya ka osefwenye chon. Ibro timni gimiluongo ni yeng'o, kae to bang'e no kaponono ni oyude kosedhi ahinya to koro ibro chak thiedhi gi thieth mamoko. Inyalo doko wadwoka kapod gimanyo picha no daktari? Okay, penjo ne eni bende nitiere thuolo mar tuoni nyalo duogo koseyang' ng'ato, kata bende nitiere thuolo ni nitiere moko manyalo dong' machak landre nyaka e obwongo ponono ni noseyang' ng'ato kapod ne stages mokwongo. Mano penjo maber ahinya. Emomiyo koyang'i, gimogol e dendi no nyaka tere e lab mondo pim. Kodhi e lab, ging'iyo ka gigole te koso nitie ging'ado modong'. Koro modong' no pod nyalo landore. Koro koko gole te, ko orange maber gi microscope, duogo ne daktari. Koro duogo ne ema nyisowa kaka wabo thiedhi. Kapod entie, to wamedo thiedhi kendo. Koro joma mine ma pod dwa nyuol, to en gi tuono pod en early stage, pok olandore ahinya. Ka doko picha no mar cervix anyalo nyiso ugo ka mano daktari dhi ng'ada kanyo kendo e yo mar dhood nyathi emi ng'ado tigolo aito idongi od nyathi malo kuno. Mano pod inyalo yudo nyathi, lakini koro kiyudo nyathi to koro mano nyaka yang'i nikech onge kuma nyathi nyalo kalogo. Nikech ogol kama tuono nitie kende. Iluongo ni trachelectomy. Erokamano ahinya. Daktari nitiere penjo mabo penjo abo kwayo ni mondo bibi duoka godo. Kata kamano kapok achopo kanyo antiere kod ote kokalo yor SMS. Ote ni wacho kama: en gi jatuo ma hike 60. En gi jatuo ma hike 60. Oneno remo kendo inyise osiptal ni gimoro dongo e pinyiye koracham. En jagni 60 to oneno remo ka ng'ama pod dhiye e dwe. Inyise ni gimoro odongo e pinyiye korkacham. To wiye bende owacho ni walo kata chalo gima popni kendo iye chako kuot. Debed ang'o? Erokamano ahinya kuom mano. Koro mano onyalo bedo gimoro niluongo ni endometrio. Kansa endometrio en lining mar od nyathi. Koro mano be ber kodhi e gynecologist, orange maber ahinya mondo ng'e ni remo no akune to gima kuotno to kuot gi kanye. Koro mano ibo timne ogo picha maoko, picha neno iye gima nitie kucho gi wang'wa kama ok wanyal neno. Aito nitie speculum be irango go gima nitie, aito ikayo ring matin idhi pim. Koro ber kodhi mondo onene gi daktari mamine. Erokamano ahinya. Ne wadhi nyime gi thieth daktari. E seche ma ng'ato nitiere thieth, oseyude samoro kod stage mokwongo kata mar ariyo kata mar adek, onego beni otimo nang'o? Onego beni oritore nang'o mondo mi kik yedhe gi mere ahinya? Nikech hie wawinjoga ni tuo yedhe gi nitiere kaka gimero ng'ato, gitieko tekre ng'ato, kata much ng'ato bende gitieko. Ang'o monego beni ng'ato timo mondo mi obed gi teko seche ma pod oyudo thieth? Mano penjo maber ahinya. Erokamano kuom penjo no. Koro ka ibiro irwa to pok ichako thieth, warangi, wapimo rembi, nyaka wang'e ni rembi ber, wang'iyo ka immune ne pod otegno, nikech yedhe go ok onyal miyi ka immune ni piny, gibo hinyi. Aito kendo nitie ng'at moro miluongo ni nutritionist, o make sure ni chiemo maber, in gi teko kapok wachako thieth. Koro kichako thieth kitegno maber, to thieth bo dhi maber. Lakini kibiro molewo to thieth nyalo
chendo Nyalo chandowa matin nikech matin. dendi koro be onge teko to Dendi yath onge be gi nigi teko. Daktari mapiyo piyo nono kapo nono ni ochak thiedho ng'ato mantiere kod cervical cancer bende ochango ga chuth? Otegemea koro obiro gi stage mane. Kobiro gi stage ma early Mokwongo kamano wawacho kamano mano to chango ne yot kabisa. Koro kisekalo stage mar adek kadhi mbele, koro percentage ma joma dhi chango en nyalo dok piny ma 30% ka dok piny. Erokamano ahinya. Daktari, chenro orumo, wach mogik ma diher nyiso johera mar chenro mar penj laktar godiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya kuom kelo mondo nyis jopiny gima timore. Koro joma mine akwayo ni ka utuoro gi yo ma dhod manyuol, ok ber kidhi e od yath inyo yath kanyo to ng'ano mino yath makweyo rem lakini ok thiedh tuo. Koro gimiluongo ni iumo chal ng'ama umo chandruok to gini to donga. Koro ber kidhi e daktari ba neni ba mi direct. Inyalo kawo yath mar rem ka rem ng'eny, lakini mowuok kuom laktar. Kose dok piny tidhi ne laktar. Daktari, twagni ok watieko. Daher mondo mi akwayi mondo mi chieng' moro iduogi mondo mi wamed dhi matut kotenore kod tuoni mar kansa mar yor nyodo kata cervical cancer. Onge shida, mano ka nitie thuolo to watudara ta. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Daktari nosenyisowa kama oyudore. Chenro ne en penj laktar achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo ranyisi molero makineno to onego bed ni chich, iwinjo gima onego bed ni timo. Wach maduong' ni ji mondo mi odhi e screening kinde ka kinde, ahinya joma mine. Nyithindo manyiri nyaka ritre, kik chak tudore gi joma chuo kapod gitindo mondo mi giduok thuolo gi chien mar gamo tuoni. Daktari, kapok aweyi mondo mi idhi iyudori kanye? Ng'eny na yudora Kenyatta National Hospital. National Hospital. Namba ni mar simu en adi? Kenyatta ji chandore, namba ni mar simu en adi? Namba na dipo ka gigocho piny te, lakini nitie 0 7 2 1 6 4 7 4 6. Gi dho kizungu kata gi dho ngere en 0721 64 7476. Koro mano inyalo mego appointment to lakini ka ineno ka ok duoke e simu tibiro mana oro SMS. Oro SMS kata ibiro Kenyatta general side kata private side. Koro private twayudre Doctors Plaza namba 46 to ken Thursday en mano tich ang'wen. Seche moko aneno ga joto moko yo Karen kocha. Erokamano. Adwoko erokamano, ageno ni biro duogo kendo. Onge wach. Chenro penj laktar nyaka kendo odiochieng' machielo. Mataye chenro ni en Andruth Otieno, kawa wacho ni ngima en mwandu. Kete mana e Ramogi TV, oriti masani.